thuno noyudore ne gin gi tuo mar kansa. Sani bende watiyo mang'eny kata dala mar Seme kata mana Kisumo gini mondo mi watim nonro, tiende ni watim screening ne jogo madibed ni nigi gimoro, nikech geng'o ber maloyo thiedho. Kuom higni mathoth tuo mar kansa yande okaw kaka mano mok nyal resi. Kata kamano, thieth mar kansa osenyago olemo ne jotuo mathoth kendo gin kod neno. Jogo ma osekedo kod mago ma pod kedo duto chwalo jip ne oganda mondo kik mbek tol e goyo tuono lweny kaka yor duoko chien kwan oganda ma wito ngimagi nikech kia. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu. Mago hala kama bende wadhi mbele George Bati. Ohala ka wadang'io weche mag pur kama iwacho ni pur en achiel kuom gigo kata sekta mandiko joma thoth ahinya to ng'ur nitiere Lydia. Hakoro bende johala sekta mar pur koro wacho ni medruok mar osara mano ne jogo machudo gi ni piny mogik manyocha piny owacho Orlando dwe mar 5 gani biro chuno gi mondo migirie moko kuom jotije go kaluwore kod pek mapod gin godo e sekta no. Jata tije mar riwruok makelo kanyakla jo ohala mandiko kata mondiko ganda e sekta mar pur pacho ka Wesley Siele wacho ni okang' ma kamano endo okawo ndalo machuok kende bang' jopur bedo koda pek mane okel koda midhusi mar corona kendo rocho ohala ka bende nengo mag gik moko kaka mbolea, chiemb jamni kod modhi mag nyamburko pok odok piny kata matin. Migawo mar pur ema chiwo thuolo mag tije ne oganda mang'eny mogik kaluwore kod kwan ma igolo gi piny owacho. Because then you have to pay 12% higher than it was, and you see we are coming from the challenge of COVID, and in our view as employers, this was the wrong timing to give a salary increment at the time when you're trying to sustain employment. Most of the employers, if you realized, actually managed to keep employees in employment despite the fact that they were not able to get any returns during the period of COVID-19. So at this time when you are just beginning to come out of the woods and you suddenly add another 12% into the cost of production, it gets high. So I think the government needed to have relooked at it, but having given that, I think most employers then will look at other options of survival, which includes redundancies, reducing the number of employees, and I think in future we will want to advise the government that it's good to consult and look at this before they effect any changes in terms of salaries. Machiegni nyakora mogo jonge weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Joloch higa mokalo e tuke mag adhula e lig maduong' pacho kae Tusker FC oketo lwetgi achiel e okombe mar lig no bang' goyo klab mar Bidco United gonde 2-0 bang' wuok kamodhi 0-0 kapok jotugo dhi yweyo. Rogers Ouma mane wuok e bench noloyo ne Tusker gol mokwongo e dakika mar 65 dakika 10 bang'e Lawrence Luvanda nomedo ne Tusker FC gol mar 2. Tusker nyaka sani koro nitiere thuolo mokwongo ka kindgi kod klab mar Kakamega Homeboys en mana ng'eny mar gonde kodong' opira achiel to lig no rumo. Tulijua first half tulijua pia Bidco inataka kubaki kwa position nzuri na tulikuwa ni game ngumu. So sisi ni kama motivation factor kwa wakifunga Tusker kama wakidraw wamefurahi. So ilikuwa ngumu lakini tulijua second half ile energy wametumia first half wangeweza kumanage pia second half hivi. And then tuliweka pia watu wepesi nje wakija ku open game. Na tumemanage kupata ushindi through those substitutes that tumemake. I think first half tulikuwa more organized in terms of the way tulikuwa na defend, we were more organized. Second half kidogo lapses the defense line again, tuna concede 2 goals, very easy goals. Again congratulations to Tusker. I think second half wamekuwa more determined than us, then wamepata ushindi, so tuna congratulate tu.
Club mar Kakamega Homeboys mabende laro kombe mar lig maduong' mar adhula FKFPL noyudo points 3-0 bang' club mar Talanta FC koso chopo tugono mane onego bagi e alap mar Ruaraka Grounds. Jokudho firimbi kachiel gi jotugo mag Kakamega Homeboys nochopo e alap saa maber mak mana ni jotugo mag Talanta ne ok ochopo. Jotugo mag Talanta FC nong'anyo ni kech omenda mabalang' kachiel kod osara mapok ochulgi kod club no. Kitu imeplaniwa sometimes hata mimi ni kitu ijai happen in my life, so hata nikiwa player mimi sijai kosa kucheza game, so for now nafikiri inaniuma sana na vile wachezaji wachacheza game. Tumepeana points on a silver plate, so for me I'm not happy about it. Komachielo club mar Gor Mahia koro ok bi yudo thuolo mar kawo kombe mar FKFPL bang' wuok amodhi achiel kod achiel gi club mar Nzoia Sugar e alap ma Moi International Sports Center Kasarani. Dr. Kipkirui Lagat e jalo chatilo mar ochiko mar Safaricom Golf Tour mane obagi e alap ma Kericho Golf Course e county ma Kericho. Tugono mane oywa jotugo maromo 128. Langat notieko thuolo mokwongo bang' yudo points 40 ka thuolo mar ariyo nomaki kod Erasta Sorina manotieko gi points 39. Jotugo koro ng'ado tiko mar yuoro e tielo mag finals mibiro bagi e alap ma Vipingo Ridge dwe mar 8 e kidieny mar Wakeini captain Eunice Korir notieko thuolo mokwongo bang' yudo points 37. Thuolo mar ariyo nomaki kod Helen Koech. Tielo mar 10 mag tukegi koro ochomo Kitale Golf Club e tugono mibiro tugi tarik 11 dweni mar auchiel. Once it was quite exciting. First of all, when it is a tournament of this nature, you know, you have great players, you have experienced players coming from all over the country, and you know you're going to put your best, but the expectation of winning was not there. I was surprised that I became the winner. Team mar German no wuok chien kendo wuok amodhi kod team mar Italy e tugo mag UEFA Nations League. Italy noloko jotugo maromo 10 ne team no mane olo kod team mar Argentina gonde 3-0.